jowang' piny owacho okwa mar mondo mi kik donjre e rombe mag siasa moja thor baga kod kweth mapingo piny owacho. Ka ywak nitiere ni oganda duto e pacho ka nitiere kod ratiro mar bago rombe maket kod mago kaluwore kod dwaro mar pend chike ma pacho kae. Ma en kwayo mochwal kod moko kuom jodak e kaunti ma Bungoma kotelnegi kod okil Eric Nakurenya. Gimedo ni en wach mamuoro ich kaluwore kod chenro mane nitiere mar rocho romo mane obagi e kaunti ma Kakamega chieng' ngeso mar juma mokalo kod kweth motelne kanyo kod Edwin Sifuna. Gidwaro mondo jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen kanyakla kod jagoro maduong' e bwo migawono Raymond Omolo mondo wuog oko mar neno ni jotelo duto ochiwnegi arita makare. Bang' seyo mar ling kaluwore kod medruok mag chochni mag arita e rombe mag siasa mosebedo kaneno machiegni ne. Solid government want to call upon the IG and all the instruments of power, the security apparatus, to swing in action and ensure wale ambao wanajihusisha na vitendo za kikatili na kukandamiza viongozi wengine, haswa the right to assemble, the right to political association, ya kwamba that is not the Kenya that we want. Sasa mimi nataka hata kuuliza, unajua hata kama mtoto hakusoma, haelewi chenye kinaendelea, anaweza kuambia kwamba waziri wa interior Kipchumba Murkomen anasema kwamba hiyo ni sinema tu, eti mwananchi wa kawaida alikuwa wenyewe wako na tear gas, wanajipiga tear gas ili kutafuta umaarufu. Mimi nauliza Kipchumba Murkomen, tear gas inapatikana watu gani katika taifa la Kenya? Na sheria kama wewe mwanasheria, kwa sababu umesoma sheria, inafaa tear gas imilikiwe na nani? So I call upon the IG, tafadhali tumia maskari wako kwa njia ambayo inafaa, kwa njia ambayo imeelekezwa na katiba ya nchi. Mkutano kama linda mwananchi inafaa provide security. Wewe ndio unafaa kutuma ama askari